namna hiyo. Nok mar taulo mag ria ne jopuonjre manyiri manie skunde osemedo yie mohiu ne nyiri mapod tindo e kaunti ma Kwale kod atamalo 16 ka gilose nyasi mar chwalo taulo mag ria e skul mar nyiri mar Ngozini North e gwenge ma Samburu kod Kwale. Jakom mochung' ne chal mar alwora e kaunti ma Kwale owacho ni nitiere dwaro mar ng'iyo arita mar nyiri mondo mi ogeng' landruok mar tuo mar ayaki e kind rowere. Kata kamano, thoth jonyuol bende ywago pek mar uchumi ka gidwaro ni sirikal mondo okonygi e yore duto manyalore. Kumekuwa na mimba za mapema, kumekuwa na watoto kutokuja shule kwa sababu ya kukosa sodo. Inaleta shida tofauti tofauti kwa sababu yule mtoto asipokuja shuleni, unaona ile performance yake shuleni pia inadidimia. Na hiyo ndo sasa inasababisha vitu kama sasa ambazo tunazungumzia kama teenage pregnancy, mimba za mapema, na pia inaongeza takwimu ya vijana ambao wanapata virusi vya ukimwi, maambukizi. Takwimu zetu ziko 16 zile mimba za mapema na Samburu iko katika 16%. So tukaona ni vizuri tukaweze tukahamasishe jamii kwa sababu masuala haya yanachangiwa na mambo mengi sana. Mara nyingi kukosa kipato inaweza changia hizo takwimu zikakuwa juu. Na ku provide those services not only in the urban areas but also in the rural areas. Wakati mwingine unapata wasichana wetu wanahangaika, wamefika siku zao za mwezi, mtoto amekuja shule, amekalia desk, wakati mwingine anashindwa kuinuka kwa sababu tayari amejichafua.